Jaod bura mar county ma Kakamega Elsie Muhanda koro dwaro mondo report mar NADCO oketie tim mondo cheting mar kweth maketo piny owacho tesre. Kolose lap pan pepe kar chung'od bura ma Lugari, Muhanda wacho ni report mar NADCO biro konyo duoko piny siasa mag akweda e pacho ka kendo kelo lwasi mar twak kod riwo winjo piny. Jaod bura no bende joro were mondo wuog oko kar rombgi kendo kawo pande ahinya kinde ni mikawo gi nono maonge chudo. Muhanda mane loso kod jopur bende kwa serikal mondo ket mbolea e gunde matindo bende ne jopur ma ito gine piny kendo ok nyal nyiewo gunde madongo masani kete mbolea. Tunataka IEBC kuje, tunataka mambo ya NADCO report. Na kwa hiyo kwa ungana tumesema ya kwamba baada ya kura tunapatanga watu wako na baada ya kura tunakuanga na wale wako na huzuni. Shikabeza kario. Yes. Lakini sisi tunataka ya kwamba tukue na leader ya opposition akae kwa bunge. Hey. Ndio sisi tukiwa na wale wenye hawakupata pia wasikie joto. Kenya ni yetu wote. Yes. Ama namna gani? Kenya ni yetu wote na Kenya ni kubwa kushinda mshindi peke yake. Tunataka wale wako kwa upinzani na wale wenye wako kwa serikali tusikie joto ya serikali.